mzito. Anyola moro kod jogweng' mawuok Kadongo Korando e sub-county ma Kisumu West, county ma Kisumu, koro dwaro mondo mi sirikal owuok mapiyo oger kata ogundho lalo ma Kambui Konoka motudo gwenge ariyogo tok jaduong' moro nolwar mowito ngimane dweni kane otemo kalo kodhi kar lamo. Naka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa jodak go wacho ni olalo no osemiyo gi midhiero ka motelo ne tho makamano ji 7 mamoko bende oselwar katemo luwe moyudo hinyruoge mopogore opogore fuoni mag dendgi. Kakoro gin kod luoro ni midhiero no nyalo medre kaluwore kod kodh El Nino manyocha oland ni biro chwe machiegni. Ma e chalo lalo ma Kambui Konoka motudo gwenge ariyo Kadongo kod Korando e sub-county ma Kisumu West, county ma Kisumu. Picha moko kaka thoth jodak makae, ahinya to joma hikgi oniang', kukni gi luoro e kinde ma gitemo kalo e wi olalo no gichop loka machielo. Ne familia mar mosenindo Nicholas Anyango, kalo olalo no koro siko miyo gi paro mar lit e chunygi tok jaheragi lalo ngimane katemo kalo olalo no tarik 2 dweni. Mowuoka kobiro lemo oko budho to ng'wech duogo dala ni jaduong' ogore piny e daraja. Akwa sirikal ka giyie to ging'inwa darachwani. Jowetena an gi lit e chunya mang'eny kuom jaduong' na no ketene manyocha wan kode ka koro jaduong' dhi e pole yo moro mafuwo. Konywa uru sirikal. Thoni nopoa to mirima omaka kabisa. Daraja ni osakawa kum ndalo mang'eny. Kiwachi awacha ka okolos no butingo maiti wiwa obiro tingo maiti ga chuno nyaka watere dala. Jodak yango ni masira mar thono kende okema olalo no osemiyogi to nitie jogo moselwar bende katemo kalo olalo no kendo yudo hinyruoge kaka mag wil kod tur e dendgi kamoting'o nyithindo koda ka joma dongo. So many people have been injured here. Around 7 people in total. An gi mine 3 mosetore daraja ka. Nyaka koro chopo kama koro oneke ni. Osehinyo mang'eny osehinyo ka jakwara kae. Mogore pi ma bade ong'ikore. Ma moro chano ogore pi kar nyathi e goke. Sani ko nyonde jaduong' ka. Pesa no osegol ka chon kodero dondi ne deputy mayor. Niloso go daraja ni nyaka sani daraja ni pok olosi ma koro chopo kama ji moko torie koro nyochopo kama tho wuokie. Jodak go koro tielo seyo ne jotelo mane gi yiero kuom serem chopo irgi kendo kawo okang' mowinjore kata bang' chwalo ne gi wach e wi rach olalo no gino makoro okelo ne gi nyaka tho. Ne wasetemo chien kacha, MCA is aware, ong'eyo ni daraja ni rach, MP nosekero joge ka, gavana nosekero joge ka, makoro nochopo point makoro kwa penjo wach daraja ni tiluongwa ni wadho madh chai office moko madongo Kisumu ka. To gima lich na pok gibiro be pok ng'ato nyono ka ang'e ni ka wawacho tiwacho na buom pingo MP abuom pingo sendeta abuom pingo MCA. E kinde ma gikwayo sirikal mondo winjruok gi mapiyo ochopo resgi e lwet olalo no gikoni gin kod luoro ahinya ni ka kodh El Nino mane olandi obiro gore piny to kata mana 70% mag nyithindgi matiyo gi olalo no ka haus kunde sombgi biro rochore. Luoro ma wan go ni koth mabiro madwe mar 9 ni kidek chak muk daraja makoro dong mararacha manye wagundho ni to at the same time kidek kata ng'at moro chak thoe e daraja ni. Akwayo sirikal mar Anyang' Nyong'o kaka gavana obiro chopi kata en owuon kik oor ng'ato obiro ne daraja ni kik chak bineg ng'ato kendo. Jodak malworani koro medo sundo sirikal kod jotelo mane gi yiero mondo owuog oko mapiyo okonygi gundho lalo ni ma Kambui Konoka kapok kodh El Nino ogore piny. Gigolo siem ni ponono mano okotime wang' sa to gin kod luoro ni ji mang'eny biro medo wito ngimagi kata yudo hinyruoge mopogore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, tiyo lalo ma Kambui Konoka, sub-county ma Kisumu West, county ma Kisumu. Jochiw thieth e county